Erokamano. Jatend piny Kenya William Ruto odok ne winjruok manyocha ochwe kogno nyoro kod tend kaunti ma Nairobi kowacho ni boma ma Nairobi nyaka dongre makare. Pach Ruto nosir kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kaachiel kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi. Efi Nyakidi miwa ler. E kinde limbe mare e kar dak ma Lakisama kotene kod jotend migepe mopogore opogore, jagoro e migawo mar arita Raymond Omolo kaachiel kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Jatend piny William Ruto odok ne winjruok manyo gichwo e kogno nyoro kod tend kaunti ma Nairobi. Ruto owacho ni nitie jogo mabuogo Sakaja kotenore kod winjruogno mani en kod tich moromo kendo en ochiwo mana sir. Kuna watu wanajaribu kumtishia huyu gavana ati ame hand over Nairobi. Mimi nataka niwaambie bwana, hakuna Nairobi imekuwa handed over. Mimi niko na kazi ya kutosha ya kufanya ya national. Ile tumefanya ni ushirikiano, tuweze kujenga city yetu. Itasimamiwa na county government, hawa MCA ndio watafanya hiyo kazi pamoja na gavana wao. Mimi kazi yangu ni kuwasaidia ndio tuhakikishe Nairobi inatembea. We have come together between the national government and the county government in the interest of the people of Nairobi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Paro ma kamano osir kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi ni Nairobi nyaka ger ochopo e rang'iny mamalo kaka bombe mamoko. Ajenda yetu ni kushikana na president tubadilishe Nairobi. Si namna hiyo? Hatutaki Nairobi ishindwe na miji zingine. Kule kwengine wanabadilisha miji yao. Nairobi lazima ibadilike, iwe na standard ya juu, ndio tushinde zile zingine. Mnataka Addis Ababa itushinde? Mnataka Lusaka itushinde? Mnataka Kampala itushinde? Magi otimore e kinde ma jatend piny ne rango kanyo mabero aora ma Nairobi kod aluora mare osechopi. Gino ma itimo kokadho e chenro motisi ni Nairobi River Regeneration Program kendo dhi nyime e gwenge ma Kamkunji kod Dandora bende. Siasa bende onyiedhore ka jatend piny oseyo jogo maketo sirkal tesre ni gionge chenro mar chwalo Kenya nyime. Josiasa mamoko ma oyuoro romono onyiso sir margi ne jatend piny kod sirkand Manywanda kata broad based. They have no vision, they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have no vision for the future of our country. Saa ile baba alikuwako hai, race ilikuwako ya wafarasi mbili, lakini sasa race ni ya farasi moja. Huyu ndio ako mbali sana, hakuna mwingine kwa upinzani ambao ataweza huyu. Weke mawe leo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.